kendo malich ahinya. Kata kamano kwang'iyo ratiro mamoko mago mag nyithindo manyiri nyakwarom gajong bedane no ote gi meda orogi lai mago magote machoka rede ka uchiel no mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel aneno YouTube bende obiro ni achiel kachiel yorogi habro bedo kasomo gi kwadhi nyime gi chenro makama aneno kodong mana dakika 3 mar mondo mi wakao yo matin Wilkister imbeda winje pachi ka tonde kod weche mag bembo gi kapok wakao yo matin nikech ang'eni bembo e thor wach maduong' ka hinya e kinde mang'iyo ratiro mago mag nyithindo manyiri bende nitiere joneno e buche baka mage joneno kosewuok e doho nyiso ni onge neno moromo masa moro nyalo twego do ng'ato ahinya na pachi kin thuolo mar dakika 3 kapok wakao yueyo. Erokamano Sharon. Joneno bedoga. To kwongo adwaro lose wacha rabon michiwe kot. Chik nitie maka en janyuol emobambo nyathi. Ayo manitie nyaka tim nonro matut. Mako yudni en ng'ama notimo ma. To nitie kuonde miluongo ni rescue centers. Monego bed ni tere nyithindogi. Kata jogo manyiri mosebedo madito mobambi kowuok e gweng'. Tan gadier as much as nitiere issue mar rabon kik waluor chiwo ripode mag bembo ma wan ge gwengewa mage mamedo yuma gi fuwo. To bende at the police stations wan gi gender desk to wan gi police mobedo trained ma kendo gin very friendly ne jogo mokale achiedh nade mag bembo. To kendo kata kabed na ni witnesses wan godo tisedhi ni chiwore ni in janeno e achiedh nade manomako nyathi kata nyiwa gi eki. Nitie gi wach miluongo ni witness protection unit ma ok bi weyi nono ma ok omiyi. Mama to kik waluor chiwo evidences nikech mage mamiyo jobembo gi yudo thuolo maduogo bedo kodwa gweng'. To bende wan kaka oganda kama masirni gi otimore wan thuolo tero report ni ng'amo mak kawuono ni en jalno mosebedo ka tije monyalo tiyo maber en bembo. Wan ema wapando informations omiyo chopo kuma ratiro tamre yudore. Damed kwayo oganda wa. Wabedru thuolo ka nitiere wach motimore mar bembo wa report. And then wan gi migepego be madil gi weche mag nyithindo kachiel gi ratiro mag joma miyo kata ratiro mag nyithindwa. Migepege be always will come up ka nitie wach mida pande bwo mesa. Ok anyal tamora ni courts moko nitie ma court clerks gin nonsense e pando wechegi. Mondo mi yud ng'ato no bembo to chako miye rabun ichaki inene gweng'. Adieri ma to traumatize. Ka walose well-being mar ratiro mar nyathi manyako samo bambe. Ka jo court nyaka bed open maging'en to sama nyathi otim ni mani. Ok wang'iyo matut kata nonro kel ma uneno ni mai to nitie nonro monego bed ni ng'ani ok mi rabun. Gibende gi nyuol to gi par diriyo. Erokamano ahinya lero kanyo yo makare. Nyaka wang'e ni koth ochako gowa kanye. Atol